Ramogi ka wang'iyo motende kod weche mag thieth ni paro medo wuok mar duoko chenro mag thieth e lwet sirkal mamalo. Ma oyangore odiechieng' mar tieko romo mar twak ewi weche mag thieth ma pacho ka, romo ma osebedo kadhi nyime e boma ma Nairobi. Riwruoge mag jochiw thieth ogolo paro mondo mi olosnegi duol mabiro tayo weche mag thieth kata telo ne weche mag thieth, paro mag governors to thir godo. To kaka jafumbo marwa Judith Omondi lero, jatend piny William Ruto ogolo chik mondo resi midhiero ma okwako chenro mag ndiko jochiw thieth mag UHC e yo mongirore, ma kawo kamano to ibiro dwaro ni mondo chwalgi e bwo sirkal mamalo. E odiechieng' mogik mar tieko romo mar twak ewi chal mar thieth ma pacho ka, ma obagi e kar romo maduong' ma KICC Nairobi, ywaruok kod twak matut owuok ma otudo tend kaontis kod duoko chien chenro mag thieth e pacho ka. E twak ma otelie kod jatend piny William Ruto, riwruoge mag jochiw thieth oseyo kaontis ka gikoni ochopo kinde ma nyaka duok thieth e sirkal mamalo, kama moko kama oriwo jakom mar riwruok mar Clinical Officers Peterson Wachira to golo paro mondo mi chuog duol mabiro bedo kata yo thieth ma pacho ka ma ok opog moko kuom lemo ne tend kaontis kod sirkal mamalo. As we speak here, we have healthcare workers who on the 9th of every month can't access care because governors have not sent money to SHA. SHA has locked them out. So you offer services that you can't offer get yourself. 8.6 billion was allocated for absorption of UHC staff into permanent and pension. But as we speak today, nurses in this country are on strike because the county government have refused to absorb these UHC staff. If you can be able, through the Intergovernmental Coordinating Summit, deliberate under Article 189, it is actually possible to have a joint authority to be able to manage the health workers across the 47 counties under one authority. Kuom dweche koro, ywaruok osebedo e kind tend counties kod moko kuom riwruoge mag jochiw thieth, ahinya to jochiw thieth mag UHC, madwaro obok mag andika e yo maongirore. Ywaruok ma jatend piny William Ruto osingo tieko e thuolo mar juma achiel, maka otamore to jochiw thieth go itero tiyo e ute thieth ma itayo kod sirkal mamalo. Let us sort this out. And let's give ourselves a maximum of a week and sort this out. I have given options. I have said, if the counties have a problem absorbing these workers, the national government will absorb them. Paro mar mayo counties teko mar tayo thieth okwed ma okalo kod jotelo mag riwruok governors, kama oriwo jakom riwruogno Ahmed Abdullahi kod Governor ma Mombasa Abdul Swamad Sharif. You need to ask yourself, Your Excellency, what are the conditions that made a CBA to be signed in 2017 that every government that has been able to come through has not been able to do a CBA like that? Most of the time in the past, it has been an issue of disbursement and releases of money. In this particular case, Treasury has disbursed. We are having crossover issues, which we will deal with on Monday. Jalup jatend piny Kithure Kindiki okoni duol makeyo yedhi e pacho ka KEMSA dhigoro lai makare madhitayo kendo menyo kaka yedhe ichiwo e pacho ka e ute thieth duto. Equipment worth 9.8 billion shillings in 239 health facilities in 44 counties of the Republic of Kenya. And that work is ongoing. Equipment you will not have imagined. CT scans, the MRIs, the lab equipment and so forth. There is a lot of equipment placement ongoing. Ermo mar romoni, mathoth kama oriwo kaka SHA tiyo, ahinya to ne jotuo mag tuoche matama, omeny kendo geno chiwo mar loso ma osekethore. Judith Omondi, Ramogi TV.